Nyikwa Ramogi biro machiegni mondo walosi. Koro en kama, wadwa mondo wawach adier, waketo gimoro amora e ler. Adier en kama, nyoro, odiochieng' manyoro mane en 9th of May 2025, Luo Nyanza ne nigi liete adi? Ariyo. Koro ka wan gi liete ariyo, achiel ne en mar MP ma Kasipul Kabondo, Honorable Ong'ondo Were. Manochiel gi magina, yes. It was so painful. Yeah. Mar ariyo, ne en mar familia ma Siaya, mane owang'e ei ot. Familia moting'o ji 9. Jonyuol 2 kod nyithindo 7. Nyithindo 7. Koro gima dhira en kama. Joluo usebedo ku hypo the person who killed the late Ong'ondo Were should be brought to book. We should find the killer, ang'o, the government should work. Utemo hype kaka gino ne, it was so bad, you know. Yeah. But then you forget about the 9 family members that were brutally burnt in Siaya. To an extent that politicians were there. Ma uwinjo be ni support wa sama wan gi lit. Onge mano attend liel ma Siaya kata achiel. Even the area MP was in Homa Bay. Was in Homa Bay to grieve with the family of Honorable Ong'ondo Were. But dala kocha, 9 family members were lying dead in white corpse, white coffins. Buto ilienda wapi? Chuny mar kony, chuny mar lit nodhinwa kure. Ochopo kama wafwenyo ni politicians konyre ma kiwuon. Gikonyo ma kigin owuon. Raila noko attend. Orengo gi noko attend. Egi attend Siaya. Egi attend Homa Bay, Kasipul Kabondo. Oyugis. But Siaya ne wato ji 9, familia 9. Ji 9 nolal. Emomiyo atemo kawacho ni politicians ochopo kama koro gikonyore gin owuon. Jopiny nyaka wayaw wiyewa mondo wambe wakonyre kio wan owuon. Mondo wayier leaders manyalo konyowa. Emomiyo awacho ni Nyasaye mineno ni ogwedh Eric Omondi. Eric Omondi nigi chuny. Nasewinjo u complain ni Eric Omondi ok konye joluo. Sama joluo nigi shida ok obi to their help. En okonyo ma okuche. Mabe wacho ni heartbreak. Nyoro, Eric Omondi turned everything round. Eric Omondi ema no attend the family, no attend the burial ceremony mar familia ni mano wito ji 9. Mano bedo swept. 9 people died and family no rumo kabisa. Eric Omondi was there. Picha mina naketo piny ka en picha Eric Omondi kakunyo bur. He participated in the grave digging mar familia ni. Eric Omondi participated in buying the 9 coffins. Eric Omondi stood in almost everything in that funeral. To josiasa wate nodhi konyo, nodhi mana iko josiasa wadgi. Matiende ma josiasa wadgi no ne lit maloyo ma. Ka gi push. In fact, they even cry live on camera. Wanga noneno ka ywak. Opondo Kaluma was literally crying live on camera. Peter Kaluma was crying live on camera. How it was sad. The death of Honorable was sad. But then, Siaya, kata politician mano ochoro lwete, mano chopo ni attend, was not there. Eric Omondi was the only person who came through for this family. Politicians fight.
the killer of Honorable must be brought to book. The investigation must be thorough. But Masiaya, yes, no se mark ng'ama notimo the trivial act. But then, onge investigation mosebedo pushed. Onge ng'ause push for the investigation to be quick and to get the start of the real problem where it started from. Onge ng'ama stood with these people. Onge ng'ama stood with this family. The only person who stood with these people was Eric Omondi. Eric Omondi is not even a politician, but en gi chuny mar konyo. Chuny mar konyo ni ema politicians wa ongego, but we elected them to give us support, to protect us. So sad. Walokru pachwa jodala. Walokru pachwa.